Jokana moso uduto. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitie mondi joluo kae gi nyi joluo kae. Momoko lwago ne koko kae ma ginyisowa wan oko. Wan wayudo green pacha oko kuno. Gine US, gine Europe, gine America, gine Canada. Gimoko ni giringo ne ji e TikTok kae gi yanyo ji, ayanyo madongo left right. Ana penjo unia. Musungu musomo, odiero musomo, oknya kendo ngama yatin ka jaluo kama. Odiero masomo oknya kendo ngama ratin kod ka jaluo kama. Odiero masomo kinda ngato odiero gi. Oknya kendo ngama yatin ka jaluo kama. Joluo maringo nwa kae ni gisomo gini Euro, gini America, giidho ndege, gidhi kuno, gitiyo mango TikTok. Gitimango e TikTok ka ginyiso gi ni tap tap, ginyiso ji ka ni gin birthday jodhi. Ginyiso ji ka ni gin gi games jodhi. Ang'o miyo giketo birthday ka gin gi pesa. Ang'o miyo giketo birthday TikTok ka gin gi pesa. Ang'o miyo gitugo games ka gin gi pesa. Ang'o miyo gigone ji ni tap tap skino tugen ka gin gi pesa. Ang'o miyo gitimo mchango ka gin gi pesa. Ang'o miyo gitimo mchango ka gin gi pesa. Ang'o miyo giketo games ma birthday ka gin gi pesa. Ang'o miyo gichezo game ka gin gi pesa. Joluo modak kae, mon modak kama jaluo maringo ne ji gi chuo moko be maringo ne ji. Ka kuno tamore duogu Kenya, ukwecho e TikTok kae. Ukwecho left. Gin gidonjo e TikTok ka okinyi nyako tieno. Ka gin tije ma gitiyo, TikTok ka onego beni gibiro mana once. Ka gin gi pesa, TikTok ka onego gichungo na life ka to gimiyo mana ji unga. To in mimiyo gi. Gine life moro ka gidhi to mayenyo ma ging'eyo, gidhi corrupt people. Nigi wacho ni ging'e pesa, gin gi English. Joluo ma mon ma joluo kata chuo ma joluo modhi kuno. Nyisgi ni ginyise document mane gidhi go kucho. Document ga gidhi kucho, ni gidhi document mag somo, koso ni gidhi gi document mag body department. Document mon joluo modhi ge TikTok kucho. Ni gidhi document mag somo. Ni gidhi tiyo tich. Noluong gi ni mon gidhi tiyo kucho, koso ni gidhi gi document mag body department. Ginyisi gi tich magitiyo kucho. Ginyisi gi kampuni magitiyo kucho. Ginyisi gi osuptende magitiyo kucho. Achiel minya kwan. Ng'eny gi kucho. Gina jo ochode. Koro chode gi Kenya ka opogore nang'o? Chode ma kucho ja gitiyo gi dola. Chode mar Kenya ka watiyo gi shillings. Chode mar kucho gin wazungu. Chode mar Kenya ka gin jo rotenge. Mane pogore. Chode mar kucho cha no idho ndege. Chode mar kar kaji idho gari. Mane gimo pogore. Chodo makugi jiliet. Chodo makujo cha jingich. Mon gi olwa kae gi yenyu, gi olwa kae gi madharau mang'eny to gionge pesa. Gino keti gi kucho kaka chiji. To ng'amo kende no boke na 100% ni ng'ani en gi maisha ni. Onge go. Igi mo purgi lawa gi wa Kenya kae. Mane gima timore. Joma gikendo go buk tik ne gi. Koro anyiso joluo ma e TikTok kae. Gi mon joluo gi nyi joluo gi jodong joluo gi nyithi joluo gi wuod joluo ma e TikTok kae. In America ko tamore. America no ni dhi nade? Nyiso document motere America. Nyiso tich mitiyo e America. Kok en tich chodo. Kok en tich kendo gi kendi. Kok en tich kendo gi kendi. Kok en tich chodo. Nyiswa bichicheni mitiyo. Joma tiyo tije moko beyo oling kata ok winj ka giko dhogi ka. Joma luok fanyo tije maber oling. Nye nyithiwa kata chuowa matiyo Middle East. Wang'e tich ma gitiyo. Giluoko sende, giluoko lewni, giluoko ot, giluoko geche, gitiyo ging'iyo jomoti, giriembo pikipiki, giriembo gari, mago joma tiyo Middle East wang'e. To un joma tiyo America utiyo ang'o? Kata tije mag jo Middle East kata ka richo, kata ka tindo, kata ka ang'o, to wan wang'e tije ma gitiyo. Mane document manyiso ka ni noya kae nodhi tich ma kama Middle East. In ya Kenya ka nidhi timo ang'o kuno? Nyiswa. Onge. A challenge nyiswa un.